Machielo odiochieng' makawuono en odiochieng' mar ariyo ma bende jopuonjre riwore gi grade 7 chenro kata mana yepo margi nochako odiochieng' manyoro. Odiochieng' manyoro nyaka Ramogi Jwang'ni nene kor gwenge mopogore opogore kana jofwambo wakelo weche makamagi weche manyien. Ikruok makoni kod kocha kana jonyuol nakos nyithindgi e skunde mopogore opogore. Kata kamano chochni nitiere ka. Ahinya nyaka luwore gi uniforms ma nyithindo gi rwako, chochni bende nitiere kaluwore gi dwaro mar school fee. E kaunti ma Migori kata bed ni nyithindo noriwore kod skunde mag sekondar ma adundo odiochieng' manyoro. Wacho ni the turnout ilikuwa low. Wacho ni turnout kata mana dwaro mag nyithindo mar riwore kod skunde mag sekondar mago ma adundo. E kaunti ma Migori kwan mag jopuonjre ma bende noriwore gi grade 7 odiochieng' manyoro natin. Ka bende jonyuol e kaunti ma Migori pod nitiere gi kibaji ahinya nyaka luwore gi lai mar somb CBC ka bende giywak mokalo bende kaluwore gi pek mar ngima ma bende ikelo kod nengo mamalo mago mag mwandu mopogore opogore mar somo. Koro odiochieng' makawuono ing'eni Joyce Oduor bende dosekelo twak maket kod mago kinyi mano e twak e chenro mar opiny. Pod jofwambo marwa biro bedo kaluwoni odiochieng' mar ariyo ni to dhi bedo nade, jopuonjre uniforms ma bende gibiro bedo ni oseloknegi chal nade, to kata mana jonyuol matero skunde nyithindgi e skunde ahinya mago skunde ma bende idakie chal nade kuonde makamago. Koro jofwambo magwa bende oikore yo makoni kod kocha. Odiochieng' makawuono bende par ni director mano mar duol mar KICD mano Charles Ong'ondo bende biro bedo kachiwo textbooks mano chakre saa 4 e skunde mantiere e gwenge mago mag Kisumu. Wantiere gi jofwambo magwa ma bende biro bedo kaluwo weche maket kod mago. Kopogre gi junior secondary